Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi, kwang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Kwa Ramogi ageno ni uriyo maber odhiambo ma kawuono to kawuono thuon wach mwadwa wuoye uneno ka wan hembko majuogi waloko tanga matin. Wadwa wuoyo i sigand luo kod thuondi ma mag gi. Wadwa ng'iyo ni sigand luo gi chal nadi to thuondi magi ne magi. Nikech sani thoth ogandawa kipenjo ni dhout luo gin adi tibo winjo ka giwacho ni dhout luo gin ariyo. Giwacho ni wan kod jo South Nyanza kod jo Central Nyanza. Mi kit Ramogi Ajwang' to mano ok en. Waduto wang'eyo ni dhout luo kaluwore kod kaka kwerewa noketo chon gin 12. Ma king'iyo gi tichako kod Kadimo ma sani iluongo ni Imbo, ibiro Isakwa, wantie kod Uyoma, wantie kod Asembo, wantie kod Seme, wantie kod Alego, wantie kod Ugenya, wantie kod Gem, wan kod Kisumo, wan kod Kajulu, Kano kod Nyakach. Magi dhout luo ma nyikwa Ramogi ong'eyo. To nitie dhoudi mamoko, nitie samoro ja Nyakach moro mawacho ni to an ni dhout luo 12 no dak awinje mara. To jo Nyakach king'iyo kaka Ramogi Ajwang' noketo, Nyakach donjo e Alego, nikech king'iyo sigand Alego to wayudo ni Alego ne en wuod Mulujuok. To Mulujuok ne ni kod yawuoyi adek. Wuoyi maduong' wayudo kiwacho ni en Alego, ariyo ne en Chwanya ma sani iluongo ni Karachuonyo. To moro ni iluongo ni Omwa, miluongo sani ni Kanyamwa. Koro kapo ni iwuok Kanyamwa kata iwuok Karachuonyo tiwinjo ka kwanyo dhoudi go to sama ochandi ni dak awinjo e dhoodwa, un udonjo e dhoot mar Alego. Kwa Ramogi mano e twak mwadwa twakie kaka kawuono mondo wang'ego kaka kit Ramogi Ajwang' ne chal. To kaka pile nyikwa Ramogi Ajwang' ka antie kod wendo molimowa ma bende en wuod luo marahuma kendo wawacho gi dholuo ni en thiring'inyi nikech wayudo kondiko buk ma Thiring'inyi. Thiring'inyi, eh. Ondiko buk Jaluo ma chamba choche. Ah, thiring'inyi ng'eni kit Ramogi Ajwang'. Eh. Mano ng'at ma koro yani en ng'ama otimo gima Ero. momako wang' Ero. ji wuoro. Ero. Ma abo weyo nyikwa Ramogi Ajwang' mondo en mowachnu ni en niluonge ni ng'a to en wuod kanye to en okejo mage. Mos nyikwa Ramogi Ajwang' inyisgi ni in ng'a. Anthony riek kipenjo na okejo magi nikech ng'e na oke Alego. Eh. Eh, jowinjo, joneno duto iluonga ni Felix Owaga Okach. An wuod mane osendo Peter Okach. Mama ne ni Grace Okach, Nyalego Mur. Koro an gi jagem Nyawara. Amed moro kendo Anthony. Eh, ng'ene ka koro wanie abila. Koro kisenyisogi ni in wuod Gem Nyawara. Wuod Nyalego. Koro nyisgi ni to in okia jomage. Ero. Kinyalo wuod Nyalego, konyiso ni oke Jalego, Jalego Mur. Eh, Ta ok ogot kinya. Eh. Make kaniya. Aya, kwa Ramogi Ajwang' ng'en kiwinjo ka buk wacho nondiko ka tiwinjo komulo tawo manyiso ni en thuon. Eh. To tawo ne en ng'ama thuon mane okedo ni luo to bano ka koro okedo ni luo e yor buk mondiko. Ting'e ni nyikwa Ramogi Ajwang' weche gi ng'eny ga sama owacho ni to jal mowacho mana thurgi gi gi kaneni en musumba kose en dhood jomage. Anthony. Erokamano kuom penjo no. Eh, Ah, Nyasaye okonya. Nakendo chon higni mang'eny mokadho. Higni dhi 40 gi wiye. Eh, an gi jaoda Dr. Beatrice Okach. Eh, an gi nye wayudo adek achiel nonindo. Wuon maduong' iluongo ni Peter Okach. To maluwe en Susan, Dr. Susan Akech, en pathologist Kenyatta Hospital kani. To an bende kaminena ni asetiyo kuonde mang'eny to pod adok somo. Sani atimo PhD Catholic University. En somo mar raha, ok somo mar raha, somo mar raha. Eh. Erokamano. Erokamano. Kapok wachako twak, samoro bi inyalo nyiso ni to i piny Ramogi Ajwang' ka Felix Owaga Okach ni en to en ng'ano i piny ma Kenya ka? E Kenya ka? Ramogi Bong'e en to Okach ni to en ng'a i Kenya ka? Anthony. Jodala luonga ni Odera kango mar ariyo. Eh. Mano e kaka gipaka. Eh. To e Kenya ka, mana kaka ji te osedongo ngimagi, nasomo Nyawara, adhi Sagongo, adhi Kisii School, abiro Nairobi University, atimo postgraduate work, sani koro atimo PhD. To asetiyo kuonde mang'eny, natiyo e National Bank kaka marketing manager, atiyo Kenya Wine Agencies, atiyo Rank Xerox, ae sani be an council member mar university, Karatina University. Aya asendiko buge mang'eny, nikech mani maluo class mani wawuoye sani ni, to nitie moro asendiko on marketing, nikech gima asomo en marketing. Buga ariyo asendiko on marketing. To mar dholuo ni wandiko nikech ji nogona mbaka mabeyo kabisa momora mapok buk owuok. Mwadhi dala mago ji mbaka. buk owuok ibiro penja to nyisi kaka chal. Erokamano Felix. Kapok wachako twak e wach mar buk ka, to nyikwa Ramogi nitie moko mosomo. Ma, to iwacho ni in wuod Peter Okach. Samoro nitie ng'ama nowinjo Okach. Okach ni ne en ng'a e piny Luo ka? Erokamano kuom penjo no. Ang'e ni Okach baba ne nigi somo Tom Mboya gini Yala. Ayo tiyo gi Railways Nairobi. Ayo dhi Kampala. Kampala ne en member of Uganda Trade Union Congress. Bang' obedo Kampa, obedo council mar Kampala East. Ayo tho 98. So mane Peter Okach. No ja trade union. Kane watindo waneno ji kaka Leto Odero Jowi, Tom Mboya gini, Wasau gini ni kadho but kadalo ka od baba kwan joma tindo. Kaka wadongo Kampala. Erokamano Felix. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni koro wang'eyo ni Felix Owago Okach en ng'ama nadi. Wayudo ka en wuod Gem Nyawara, kitwa mar Ramogi Ajwang' en wuod Gem Nyawara, to en okia lego mur. Nyakegu tau kogot, ogumbo wuo nyama lele tong' matimo remo. Jomur ka manenowa mokew to kendo ayudo ni en or jouyoma. Asembo, Asembo. Asembo. Akenda Asembo, Asembo. Kanyang'wa. Koro Klan mar Asembo ka gitego nadhi kuro ma kwandiko bugni migona story. Akenda Asembo. Erokamano. Koro ang'e Jasembo bong'e ni to nitie gima mwaneno e Kenya ka kuom wuodwa ma ko waluongo ni baba kata migosi Raila Amolo Odinga. Obiro gi wach mar moro mar Azimio la Umoja. To bugi ni kasome to bende chalna mana kanene ka gima ng'ama obiro some malong'o obiro chal mana gima be chal mana Azimio la Umoja bende okelo oganda Luo kanyakla. Koro jo jok maluongre ga ni jo South Nyanza jogi duogo fwenyo ni kara wan ga dhout Luo onge ga jomoko ni jo South Nyanza jomoko ni jo kure. Lerie nyikwa Ramogi Ajwang'. Paro mar ndiko bugni niwuok go kure? Erokamano Anthony. Bugni story ma iduong' to bor to adwa wacho kaka kaka nene. Ne wachako, ne wandiko ga sigande madoko tim. Ndiko story mar Lala Kabanda, Odera Kang'o, Tako go to wandiko gi dholuo. To jande matindo chako penja ni dak ikete gi kisungu. Ae watemo kete gi kisungu. Ae bang'e koro nitie story kaka joluo ne chako settle. Be nwandiko gi dholuo. Ji ochako penjowa dak kete kisungu. Akete gi kisungu. Koro sama akete gi kisungu, ne koro chuno nyaka atim research. Mondo eka ji wach ni andiko gima kare kata ok kare. Koro kwachako timo research, ayudo joluo ok en kaka apagare mineno kani kende. Kidhi Ethiopia, kamano Gambele, nitie joma wacho dholuo kaka owacho ni. Kidhi Uganda, jo Padhola gin dholuo kaka owacho ni. Kidhi Siro Tanzania mwalo, gin joluo kaka owacho ni. Koro joluo ng'eny, to wakawo mana madiere ka. Koro story go nomiyo koro wacho ni aket buk. To kapok andiko, nopenja. Nokachi nokija history. Ere history minyalo ndiko moloyo gima Ogoto ndiko, gima William Ochieng ondiko gi jomamoko. Abet piny masomo gima William Ogoto nondiko. Ogoto ndiko maber sana kuom joluo kendo timo research. William Ochieng be ondiko maber sana kuom joluo kendo timo research. To nayudo ni research go gin mar gin mag academic. Academic nyiso nondike mondo osome gi jo university. Mani winja? To an mara ni kwang'iye kod osiepa to ayudo kara joma tindo gidwa ng'e story. Ni ka an wuod Gem to an wuod Gem makanye. Ka an Alega an wuod Alego Kaluo makanye. Ka an ja Ugenya Ugenya jabor Ugenya Katek. Gidwa ng'eyo dalawa ni kanye. Mago gik ma Ogot go William Ochieng nok ondiko. Koro gino miya teko kara wandik gini. Kanyo winja? Koro kachako review piny nandiko, jochako osiepena gogo go mbaka. Ikono kach katimo ndiko gini, ikia kuma idhiye. Nikech ok ija ibo witi wacho ka. Lakini sina ngene ngene sinane e lweny. Koro bang' ndiko kaka ji no story go gi sunga mano, ae hapa ber adhi go e radio. Koro kadhi e radio chieng' awacho e radio ni ng'at mong'eyo kaka joluo nodak chon ogona simu mondo aluonge e seminar Kisumu. Nikech koro ing'e ichako ndiko buk, koro achako donjo e gimoro ma ok anyal wuokie. Koro ka aluongo ji e seminar Kisumu, ne an ga director Kenyari. To safar moko mwadhiye maber gi. Abiro gi pesa maber 300,000 to aluongo seminar. Koro kaluongo seminar, seminar ni iluongo ji chal, iluongo ji hama. Joma ne ogona simu e radio, magona simu e radio ka, koro gikona nang'eyo wach jalego. Tigona story kaka ing'eyo. Tapimo story ka chal nadi. Koro ka un jari adek to ang'e ni mani wachne donjo kare. Iwinja? Iyudo jomoko ma kata kiwacho ni wacho Kerich to jo Oricho Joluo no Oricho ma Oricho Joluo. Mano ing'e ni mano mbaka mbaka makong'o. Koro awinjo mege duto mayudo ji 12 manong'e gigi. Iwinja? ja, ja, ja chakre Gem, Ringo jo Gem, Alego, Mzee Mbudu gini ja, ja, ja Kajulu, Mzee Njoga ja, ja Kano, gi mang'eny. Kata Opiyo ja, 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 ja Nyakach. Koro ka ji story go giluongo ji e Kisumo, koro nwabet piny ji go story kaka chal clan ka clan. Mwa record e video. Koro ka oserecord, ai ing'e nyaka ichul gi pesa manyiso ni rights magi ikawo. Koro koro ayudo pesa kocha, koro achulo. Koro so rights gi en maga. Koro bang' bang' story wuok, ai wadhi e printing, book owuok. Koro ineno buk moro nyowuok nyocha. Nyis nyikwa Ramogi buk May buk manyowuok nyoro. To bugni kanyo owuok, chal gik moko pinyni opogore ga Tony. Ng'eny pinyni samoro iwuok ni dhi safari dhi Kisumo, ni bolo Kericho, tipo koro iwuok Londiani kata idhi Kericho. To wach ang'o motimore? Kane agolo bugni mokwongo, nakete no joluo ma biro kawe some kaka gima chal. To gima obwoga, joluo man loka kae molo kata jokaka. Mano achiel. Ae nyoro, Madhanga Bookshop, Kikuyu, nyokawe okete e WhatsApp. Jokuyu Kenya madiere koro ema kae ma koro malich. Koro gin koro gikete kaka wacho wach wa Azimio, koro wanie achiel. Koro kaka Azimio donje. Koro bugno kelo Azimio. And then koro wapuop ni bugno boterwa mbele weche mag Azimio gi. And then iye ka apenjo ji ka story moro ndik tiparo ni ok owuok kaka kare tinyisowa kendo wandiko. An kapok adhi mbele kapok atieko nitie wazee manogona story ka and nyaka recognize ni gikonya lakini gisenindo. Mzee Oiro ja ja Jaseme mzee mzee chief osenindo. Ae mzee ng'ane ni mzee Sakwa Sakwa mzee be moro be osenindo. Koro mago ariyogo achiwo akawo chance ni to chiwo apologies mag nindo mag wazee ariyogo. Yeah. Erokamano Migosi Felix Okach. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo ka samoro aparo nyalo chandi ni to Felix Owago Okach buge mondiko bugni to ondiko weche mane otimre mana kata ka kwargi pok onyuol otemo nyisowa boleronwa kama riekni gi owuokie kendo owachona ni notimo noluongo jodong Luo mowuok e tunge Luo ma dhout Luogo bokelo Kisumo i semina bo jogo nochiwo sigana kaka kaka sigand Luo chal. Koro kapok wadhi mbele kod twak gi Migosi Felix, adwa ni mondo waketie video mar jogo mondo wane kaka ne giwuoyo. Weche ma giwachogo ema nitie bug Felix ka to nitie kod weche mamoko mobende omede. We wadonjie budho ka nyikwa Ramogi twak e wach mar sigand Luo eka wachak waduoguru. Ero uru kamano. Obani komoni dango ke ugoye nyabori koda lero ugono guro ugo mono ninda bayo na kutumi kulenga baya. Obani komoni dango ke ugoye nyabori koda lero ugono guro ugo mono ninda bayo na kutumi kulenga baya. Ugono matara ne na anindo kal kada dalolo kamaloa. Ugo mono ninda bayo na kutumi kulenga baya. Awero kwando biambo wodo chido bo. An iluonga ni Peter Odak. An wuod Adhinga Kokech. Aja Kadenge. Koro Denge kod Seje gin yawuot Alego. Talego wuod Mlujok. To Mlujok wuod Mumbo. To Mumbo wuod Imbo. To Imbo wuod Jok. To Jok wuod Ramogi. Ramogi Lang'ni en nyakwar Ramogi Ajwang'. Ramogi Lang'ni noa gi yawuote ang'wen ka gia Sudan. To gibiro ka gisekadho nam miluongo ni Majanji, Samia. To giidho loka ni bugero dala kanyo, Ojwang' othon kanyo wuod Ramogi maduong'. To ka gia kanyo to gibiro abira ma gichopo kanyo. Ae gibiro abira ma gichopo kama iluongo ni Lugari. Kanyo tinde iluongo ni Mau Mau. Ogalo othon kanyo. Koro Ramogi nodong' gi wuode achiel tu miluongo ni Jok matin. Ema gibiro go gidonjo nyaka e tiend got kama tinde waluongo ni Imbo. Kanyo ema Jok nonyuolo wuode ni Imbo. Koro Imbo no nonyuolo Dimo to nyuolo Mumbo to nyuolo Nyinek to nyuolo Matara matinde iluongo ni Sakwa kod Wanga. Wanga to nodhi Imwa bolokore jamwa nodhi Kanemage gin e Kawango. Matara kod Wanga gin joot achiel mano Sakwa. Koro koro Mumbo onyuolo Mulijok to onyuolo Nyango Rabala to onyuolo Nyikal, Nyikal gin e Seme to onyuolo Uyawa miluongo ni Miyawa. Koro ka gia Imbo to koro ng'ama nokwongo biro en Miyawa. Aya Alego oluwo wuon mare. Nikech Miyawa en e owadgi Jok machogo me odgi. Bas koro joluo duto norawo Alego te. Koro Alego kosedonjo ka to ng'ama norwako joluo mang'eny ahinya ok en Alego, en Seje. Seje ema nokawo kom Alego. Mukoro joluo duto ne donjo kuom Seje te. To nitie gimomiyo ji ne dar. Seje ne keto nigi chik. Mano gi Aimbo. Jogi duto no Aimbo te ka giluwo Ramogi kwargi. Oh. Oh. Seje noketo chik ooro nooro Nyabol kod Rapul nyikepegi kod Ugagi. Giwuotho ane e piny gine ane wendo manade modonjo e piny mondo ukelgi okuonggi giluongre ni gin yawuot Alego. Bas, koro ka jogi winjo gidhi ir Seje. Seje owacho ni kudwaro kar dak to nyaka ukuong're ni un yawuot Alego. To kisekuong'ri to igolo gir gocho ni lowo, rwath gi roya miyo Seje. Ka jogi biro to giparo apara, ah, waluongore aluonga ni wan yawuot Alego to ok wan nyikwa Alego. Da, wasudo. Mano e kaka Jo-Ugenya bende kamano. O giwuotho mi ginwang'o jo-Ugenya mwer ka kod gang. Mbu o Nyabol kod Ugagi penjo ni udonjo nade kok uneno ruoth. To ni wan wakia ng'at nitie ruoth ni wuon piny nitie. Nyaka udhi une wuon ruoth. Mbunya bol gi ugagi note gi rapol notero notero gi ir Seje. Koro Sejo omigi chik mar yudo lowo. To kane giduogo to giporo wach ni wan wadhi adhiya ni mondo wakuong'e ni wan yawuot Alego. Wabe wadwa dhi dwaro piny mondo wabe wa, ka wanwang' piny mondo wating' nying Ugenya malo. To noyudo ka Ugenya kod Gem gin ng'ato gowete. Gin ng'ato gowete. Tae giluongore nyaka Gem. Mukipor wach. Giwacho ni wan ok wanyal luongore ni wan jo Alego. Wabe wadhi dwaro piny. Wadhi gore kod Baluhya. Nyada nene ok winjre gi Boro. Mi Nyada oluwo Rachuonyo owadgi ma Nyaminas moidho loka. Koro en Homa Bay. To koro Anam gi jomoko gi to giwacho ni wadhi wadwar piny. Koro kendo Boro be nok winjre ga kod, kod Ragak owadgi. Ragak en wuod Anam matin. To Ragak, ka koro adwa nyisou maber, Ragak ne en jaduong' majuoga, nojathieth, to nochoko ngawiye mag dhok, to kod jope to be wi dero, to noradwal. To kidhi ire, to odhi omo wi wi rwath. Owacho niya, bedi wi rwadha ni koro eka yadha nyalo tiyo kuomi maber to thiedhi. Koro nyithindo mane onyuolo iluongo ni joka kan wiye gin eka kan, kan e Raila. Koro Karagak obwok, nowetene oweye, odhi ir Seje. Koro Seje, koro ne miyo ji dar, ji dar nyaka Sakwa. Sakwa, jo Sakwa nodanga kuma Mur Malanga nitiere, ema ne gidakie. Joma nobiro achien kabisa gin jo Kano. Mano koro Seje osetho. To dar wuod Seje manokawo kom Seje kendo bende golo chik Seje. Mbu jo Kano kod Nyakach oluwo Rachuonyo. To Rachuonyo nosando, joka Rachuonyo nosando jo Kano malik. Isewinjo sigana no? Nosando jo Kano ahinya. Ka ja Kano onwang'o nyako, okendo nyako maber, tidhi maye gi thuon. Be igoye gini. Ema ne gibe gineno ni afadhali gibe gidhi gidwar piny, gigore kod lang'o. Bas, ema ne koro lwenj no ochopo bang'e, emomako nyaka nyakeugi ma ja Kisii, wuod Magere, miluongo ni Lwanda. Mano koro ema okonyo gi lweny kanyo kabisa giyawo piny. Okach bende odong' motenore kod jo kod Kabondo, Kisodhi. Bas, koro gibiro abira ka gichopo kama iluongo ni Kumi, iteso koro. To lo, guogi oneno le loka. To guogi koneno le loka, to guogi odonjo e nam. En nam ma a Lake Turkana ka olo Lake Kyoga. Mugidhi gimako ngau loka. Omolo nokwang' monyako odhi omako ngau, mu ngau nene ochwo tiende. En e owadgi owiny maduong'. Owiny, wawa owiny mati, mawacho wuon kachol, mochako owiny madongo go. Bas, koro jogi ne wuotho ka koma, jogi ne wuotho ka koma, jaduong' ni wuotho ka koma. Ka gichopo kama iluongo ni Peta, en ema tinde iluongo ni Nagongera e Uganda. To winy wacho ni yawuote ni aa da. Owadwa tuo to ok anyal dhi nyime kode. Owacho ni yawuote luwuru Ramogi. Mane Kisodhi miwachono. Dur Ramogi an adong' go owadwa ka. Ndio. Kisodhi koro obiro gi joge. To Kisodhi kochopo Imbo to nyuolo okendo nyaka Ugagi, nya Ugagi miluongo ni Akum. Ema onyuolo go Owiny Sigoma. Okendo dhako machielo ema onyuolo go Ogelo kod Ager. Dhako mar adek Omenya kod Mahola. Dhako mogik Uradi ema onyuolo Uradi. Gin jo Uradi. Koro jogi kiriwogi iluongo ni joka Kisodh Kowiny. To winy no Omolono, Olono en e owadgi en ema iluonge ni Adhola. Tiende ni ndodo kucha nikech adhola mane omake ema iluongo ni joka adhola. Koro Owiny kod Adhola gin yawuot Miwiru. I sawon maromo 5 modiechieng, jokur siem i district ma Tororo jobedo ka jolaro i calo ma Malir Center A manwang'ere i gombla ma Mirkit, lurok kod wach mulwi i ithi jo nitie jomogo ma jotimo bichupulu simiti. Minyo otundi i adech me gimobedo ka jolo jokur siem obedo kidhur lowo maboth chal gi simiti kod telin mathindho thindho maido udhuri i die dipo pa jono ma jotimo bichupulo simiti. Minyo jokur siem jomedo menyo kuom gime tons ma bichupulo simiti obed minyin wang'o. Me medere i wi ganin gi ganin ma kavera ma ketho simiti ma chuma simiti mopokere opokere i distrikt ma Tororo. Minyo waluw gi jaduong' mobolo wach mamakere gi timo bichupulu simiti i ith jokur siem go owach rwa nong'eyo kuom gime luwo kuom joradech pere wuon. Dhano bino to ringo pecho para. To wachora ni chiama nitie motoka to chalo pa jono jobino gi simiti moro marachi takidho. Aka gini dobedo Popio Samson tawachora Opio. An am soon weyo tich ma LOC. Idwa paro ni be inyalo telo ji tomorrow onyo sama iyware gi chal gi pinyno onyo ilakuro ji nedi kibedo jatel to jalo be luoro mako to wanwang' wariemo ko jono gi simit pajo manyutho ni chale paka wariemo jo chale pajo bino ka Nyathino to wachora ni nitie gima obedo. Tapenjo ni to mana gang'o mobedo. To wachora ni obwaga otho. Ako obwaga otho de busoga. Sa omiyo obwaga nitie yang'o e mochari. Tawa ni ah to obwaga otho ng'ato wacho rin. To wan onyango kas. Onyango wachona ni adieri obwaga otho. Ako obwaga owacho ni otho korona. So obwaga itundo gi gang'o gi yiko. To nyathino wacho ni ere pak obwaga otho. Sawo me. Akidho tim ang'o? Amito ni mulambo po obwaga otim neni. Uduogi. Ba meno wuon. To iluongo jaduong' obocha. Obo bino tiluongo jagombla mama nono. Manye jasadhe to bino. Tichako luwo. Ni wan pa dhano motieko tho iripo kunyo bur. Kendo wan otho korona. Amo ae tikidho chako kunyo bur. Ji be obiro abira moromo tikunyo akunya bur tikunyo akunya bur munyo tie kunyo bur to bur iromo. Pod mulambo kotimo nedi kotundo. Nya wacho ni tich kiti nono tatedo kuon. Gi ring'o paran anyiewo kilo adi? Adek. Jono jochamo kuon to wabiro ka nwaneno mutoka tundo. Mutoka pak otundo okadho akadha kothiyo piny. To munyo mutoka otiyo kadho to dok mutoka tawa ni ah duok wi mutoka chien. Tidwoko mutoka chien tiketho kune kenyo. Ama ka kidho wuodho ng'ata tuo ma mulambo tiwuodhruwa ng'anda nedi ng'ata kwo Ma wuon wuotho nyi mako ga yini pulan nyo tundi maka maka ga ka timo ang'o. To wuon wuotho to kadho kiri ot, to be tho ko ot to neno kiri bur pere motiek kunyore go. Kiri saa mwalume, bur ng'iyo ogola, ogola be ng'iyo bur. Jodongo ma Padhala joripo timo kwer gi thene thene makwanyo oko chien me pechono. Iripo kwanyo oko chien no, okero maki nyithindo, okero maki pechono, okero laki. I luse gi luse ma ji matimo nedi ropere obedo gima nyalo kelo tho madito nyaka pechono kaka omaki ma nyakwer kweri gi cho maber. Jiac me okelo rwa wici kwot swa i piny ma ma pa dola. Okelo rwa nye giranyera madwong swa na anen nyo jocako rendere kir ni jo tho. Meno ya kelo rwa yeti, ya kelo rwa nanyera, kendo otyeko kelo rwa wici kwoti, aka gime kobedo gima timere i piny ma pa dola. Amomiyo, ido wakwayo ni bed inyalere, kinen giyac mudwoko be manyuma nyuma, kendo go kwo. Ido ber ichiki, unwang'ie, no openjie go nang'o momiyo go otima meno. Mago joka Miwiru. Ee, lweny mane ni kendo jo Alego ok ne tawo Kogot ma jamor. En ema noyawo Alego. Nogore kod jogem. Tawo Onyona. Wuod Auma Nyar Othieno, Nyar Othieno Aming'. En ema oyawo Alego. Kendo bende en ema okonyowa riembo jo Masiro ka. Kaeri an iluonga ni Odak. Odak no ema noa Kadenge. Mbomonjo, mbomonjo malele thuon jamasiro. Gotieno mgiwang'o awang'a miye jomasiro mugigore. Mano lweny mokwongo mugiriembo jomasiro. Lweny mar ariyo ema koro tawo biro konyo kane mage lweny. Ema koro kendo jokadenge gore kod joboro kod jomasiro. Muginogo ywaya thuon jomasiro, thuon joboro. Tawo koro ne ng'iya ne piny ne piny jogem. Tawo emoyawo mokoro ochwalo jothomo nyaka kucho, joka thomo. Ineno, ochwalo nyaka kucho. Bas, to onyona ne thuon kabisa mok pimgo. Gin e thuondi ma mikwanwa go achiel kuomgi. Kaka Onyango Randar thuon josakwa. Nyagudu wuod Ogambi, mano Jaseme. Mboga, mago jo Kisumo go kore Kogonda. Koso ok in kodgi kanyo? Ndio. Ogutu wuod Kipapi, mano wuod thuon joimbo. Lala Kabanda, mano thuon jomasat. En e jakaradolo nogono. Iwinjo? Ee, mago gin joma nogore e lweny ka gilaro gigo joluo ne gore kuom joluo ka gilaro piny gi kuonde modho dhok gi kuonde kwath. Mano e kaka ne chal. Kisodhi ne en wuod Owiny mowad gi Adhola. Koro Kisodhi ema onyuolo Owiny Sigoma. Min Owiny Sigoma iluongo ni Awuor nyar Ugagi. Dhako machielo Akum nyar Kadimo. Mano e min Ogelo kod Ager. Ee, chieng' moro kata ka ruodh go ka chieng' in kodgi, gitim correction mano e kaka ang'eyo. Oh, Ager kod Ogelo gin joot achiel to Ogelo ema duong'. Kendo Ogelo ema nomayo Owiny Sigoma kom Kisodhi. Nikech Owiny ne en jamahundu. No jamahundu mane opidho toche. Okawo bul mar wuon mare Kisodhi wuon mare gocho. Mbo Ager kod Ogelo joringe. Ae bang'e Omenya kod Mahola be oluwo. Oluwe. Koro odong' kod Uradi. Ema nodong' go. Eh, owadgi machogo. Iluonga ni Wilson Otieno Aliech, aja Sembo Kanyigoro. An wuod mane osenindo jaduong' Marika Liech ywaya. E ngimana, akwongo abedo japuonj, bang' kasebedo japuonj to kaeto koro nyocha abedo chief mar Asembo South. Ma aritaya e higa mar 2016 kaka chief mar South Asembo. A daher mondo akaw thuoloni mondo alos e ogendni modak ei Asembo. Kapok aloso ei ogendni modak e Asembo, daher mondo awachnu kaka Asembo bende opogi. Asembo opog nyadidek mane locations. Abiro chako kod East Asembo location moting'o ogendni mag Omia. Ae abiro loso Central Asembo mabende oting'o ogendni mag Asembo modak malo yo Ramba kadhi Ndori kocha nyaka mwalo nam kumochiko piny mar Aduka Kamito. Ae abiro loso e West Asembo ma yo Siger, Mahaya nyaka mwalo Kapetro. Ae abiro loso e South Asembo location ma en Nyagoko kod Akom sub location. Locations gi duto gin kod opog gi Central opog didek nigi sub locations adek. South Ramba, North Ramba kod Memba. East Asembo omiya malo, omiya diere kod omiya mwalo. South Asembo Nyagoko kod Akom. Then West Asembo wan gi Mahaya kod Siger. Magi duto gin e bwo Rarieda division manie bwo Rarieda sub county. Kadwa loso e ogendni modak e Asembo, abiro chako kod Kale. Kale gin ogendni kaka Kabondo, ei Kabondo ka nitie ogendini mang'eny e iye. Kabondo nitie Kadilong', Kasibuoro, Koduong', Kanyakala, Kakia kod Kolal. Nitie ogendini moko ma ok ni nene gin owete ahinya but Abondo noyudogi kodhi timo fishing kaka ing'eyo ni kanyo chiegni gi dho Lake Victoria ma but Aram kanyo. Kane odhi to oyudo jomoko ka was stranded with their canoe. So they could not go anywhere. Ok ne ginyal dhi kamoro amora. Koro ne ng'ani okawogi kaka yawuote modak kodgi momiyogi nyiri ma gikendo. Koro kanyo ne gichako lokore koro yawuot ng'ani ma ok ne ginyal kendo jogi. Koa a kanyo to wabiro dhi e East Asembo. Jok ng'eny jok modak East Asembo iluongo ni jok Owuor. Jok Owuor gi oting'o Okise, oting'o Nyango, oting'o Ayo, oting'o Ochola. Ochola kaeri chon nong'ere kaka Kochola Lilo, but e kindegi koro ong'ere ka Malumbe bende o come up. Nikech gikoni Ochola ne en owadgi Malumbe, to chalo ni koro osedigi ahinya. To kaka piny be koro dhi, gin be koro gidwaro mondo gi come up. Ging'ere kaka a clan in Asembo. So these days, Malumbe is also known in Asembo ka owuok ei Ochola. Mago wanyalo luongo gi kamano. Then wabiro chopo e ogendni moko ma bende ok gin Kale to gin ei Asembo. This is Kanyikela, Kanyingoro, Kanyang'wa kod Omenya. Magi ogendni manyalo intermarry one another because onge wat moro motudogi maber manyalo miyo gitamre ma ok gikendo. Ogendni gi ng'eny gi bende nosedhi over the lake. Moko odhi nikech through friends, moko odhi through quarreling. Samoro ng'ato no quarrel gi wadgi. Koro kowuok to dhi loka cha to yudo kamoro that is over the lake majorly in South Nyanza. Kidhi South Nyanza ibiro yudo ni Nyikela ni kuro around Rapiedhi, Rapedhi there machiegni gi Ndhiwa. Ibiro yudo ka kanyo gini agina koda locations ma gichiegni mana formo gima iluongo ni division. Kichak idhi South Nyanza ibiro yudo Kanyang'wa yo wang' apala. Kanyo gin agina tiye joma ng'eny. Kichak idhi loka Wahondo ibiro yudo ni Komenya ni kuro. Gin bende gin agina big number kuro. Kichak idhi around Ongeng' Keen on your way to Ndhiwa ibiro yudo ka kanyo mana kar Kanyingoro mang'eny ma gidakie. Gidhi kuondego nikech either ne nitie chwanyruok moro kata ne nitie wadgi moro mane oterogi. Kata sani kidhi around loka kanyo mang'eny ji odak odakie mok ni nasembo ni mana koni kende gin nyaka kocha. Koro joma ni koni gi gin koni ka gidak very peacefully kendo gin bende ging'ere ni magi ogandani magi bende ogandani. Koro magi e jasembo ma waloso kuomgi. Oganda ma wakwongo loso kuomgi ka, Kabondo gi Jokuwuorgo mago we can term them as lee. Then moko gi to gin to koro gin ka lee. Aparo ni mano e gima anyalo wacho about ogendni modak e Asembo. Asembo gidak e Asembo to gidak loka. Onge sani e South Nyanza kama inyalo dhi miyud ni ja Asembo. Kata idhi mana kiwuok Kindu kidwa dhi but Kanyadhiang' kanyo, ja Asembo Kanyigoro bende odak kanyo. Koro omiyo Kanyigoro gi gidak moke oke. Ei Asembo ka bende ne nitie joyath madongo. Ne nitie ng'ato ni Oracha Rambo. Oracha ni ne a e oganda mar Kolal. Kendo inyalo yudo ni e kindego kane in ja ng'at ma jayath to nyari ni ikendo mana gi jayath. Nyar Oracha Rambo ni ng'ato be ne ni ka Nyingoro ka. Nosumba osumba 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 Nyambok. Osumba Nyambok ni bende mane ema nokendo nyar Oracha ni Andala Andala Nyoracha. Bende onyuolo ng'ato e iye ka Nyingoro ka ni Sambo Okil. Nitie ma mano dana samba wuora. Koro miyo mago jok mane nitie these people ne gibedo consulted. Gin e jok mane nyalo foresee piny. Kane piny dwa dhi marach tidhi koni dhi contact either Oracha kata Osumba Nyambok. To gima ne giwacho be gin ema kata jo, jo e kinde machon koth ok ne tho chwe chwe koth ne idhi om kanganyi to kodhi om koth to koth donjo mana ka jayath ka jabilo ne ma jakoth donje to kosea kanyo titere mwalo to kodhi morud gine e aora piny kaka e dala Osumba Nyambok kanyo nidhi kode ahenyo to kosedhi otim gimoro ahenyo to ka ji oloko dok dala kama tiwinjo mana ka polo mor to dakika mathin ni koth chwe kanganyi yo Maseno. Omiyo magi gik mane timore ma pod kata even up to now pod ji believe e, nitie gige gi mane giweyo ma kata ka ng'ato odhi otamba go to ng'ano nyaka winji nikech odhi omulo gir hembko. Wan kod gunda Nyambok dalawa kacha manape manowe kanyo no pod en ena tie kanyo ma ka ng'ato omule to nyaka iwinje ni ng'ane nyocha odhi omulo gir osumba omiyo ok en maber. To ne wan gi mien olanda Mien olanda ne ng'ama lich bende ahinya ma Kanyingoro noting'o ji ariyo mane very important. Mien olanda kod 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 Osumba Nyambok. Gin jogo mane ne compete one another. Mak mana ni e kindego ne ji ong'eyo gik mopogore opogore. Ng'ato ne nyalo bedo gi yath mar achodi, ng'ato ne nyalo bedo gi mahosio. Koro ne ji ji no venture in different yien. Mak mana ni gima ang'eyo ni jogo mane omeja on killing their places are not all that up to date. But joma ne hoso to ok rach kaka joma ne nego. Paro ni kod matin go dang' awach ni mage gik mang'eyo about Asembo. An iluonga ni Elijah Ochieng' Owino kata retired senior chief Elijah Ochieng' Owino. An wuod the late most senior chief Jairo Owino Omondi manotiyo koriwo Gem kaka Gem achiel. Jairo Owino ochako tich 1938 to 1947. Bang' Jairo Owino, Sakayo Ochieng' noluwo Jairo Owino. Bang' Sakayo Ochieng' ne nitie Patrick Otambo mane otiyo matin. Bang' Otambo ne nitie Nicanor Oyugi. Bang' Nicanor Oyugi, Sakayo Pundo. Bang' Sakayo Pundo, koro Gem ochako opogi. North obedo kocha mane okaw kod mane osenindo Chief James Wambani. East Gem ka nodong' Richard Adulo. South Gem ne en Joab Okuon. E kindeno ne Gem gin adek. Eka kochopo higa mar 1982 to Central Gem opogi obedo location manie chief mokwongo mar Central Gem. Dhoudi madongo mag Gem gin Kwenda gi Kojuodhi, ka dhoudi mamoko ni gi e igi, Ndagaria ni e igi, Karareu ni e igi, Kagilo nitie e Gem ka, Kathomo nitie, Kanyikwaya nitie kod mamoko. To wan kaka jogem onego wabed achiel kaka ne wan achiel e kinde mokadho. Koro yo moro amora ma ditim ma dimi wanere kaka jogem ma united an awuon anyalo siro. Kendo seche mawuoyogi bende an e jakom mar Gem Council of Elders moriwo 9 locations mag Gem. Gem Hall ne oger between 1958-59 to nogere kod jopiny. Jopiny nene golo pesa matin by then shilling abiriyo kende manene ji choko kendo mago ema oriwo Gem omiyo Gem obedo gi hall ma en achiel of its kind e Luoland ka, Nyawara Hall kata Gem Hall manie Nyawara sub-location. To gima adwa wacho ma ji ok ong'eyo ahinya kuom wach Gem, Gem kane donjo kama koro ji odakie ni, mwaluongo ni Gem, nok en piny jo Gem, ne en piny jo Kisa. Koro jo Kisa gi kane jo Gem donjo, kane jo Gem donjo, koro ne giyudo jo Umani, giyudo jo Ulugano, giyudo jo Umoya. To bende king'iyo malong'o, kane gidonjo, to kata mana sani nyinge manie Gem, kaka wanyalo wacho ni Sirembe. Sirembe ok en nying jo Gem, en nying jo Kisa. Kata sani in Western Province wan kod kama iluongo ni Sirembe. Kibiro Lunda ok en nying jo Gem, en nying jo Kisa. To jo Gem ne darogi katerogi malo ka gikawo kuondego. To bende ndalogo ne nitie nyiri matindo ne gimako kendo yawuoyi ne kendo. Koro ne nitie kendruok e kind jo Gem kaachiel kod jo Kisa. Omiyo Gem kaka en no, onge en noyudo mana ni jo Kisa ema nodak kanyo. Koro kata gi sani, iyudo ni bende jogo ma iluongo ni Kamayuje. Kamayuje gi ne gin jogo manoa Sakwa, ne gin jo Sakwa, bende gidak ei Gem. Omiyo ka wawuoyo kuom Gem, kuom kata nyinge manitie, kata king'iyo Nyamninia gini, kata king'iyo Muhanda gini, Gigi duto kata mana Nyawara kama adakie, Sirodha, mago duto ok gin nyinge jogem. To nikech teko margi ema ne gimiyo jogi dhi kendo girimbogi ka gigoyogi to ne nitie moko mane gimako ma koro ne bedo wasumbni. Bang'e ka kwe nosebetie, koro ne gidak kamoro achiel. Kata e kinde machon, kata ka siasa ne chakore, niyudo ni oh, ng'ama iluongo ni Jaumani ni, kata sani wan gi MP ma Jaumani, nitie kaneyagi ok girwako ga jo jogi nene ok girwako ga joumani ahinya. Kata ka chon kane ji osemadho kong'o mi ji omer to mond mond kojwedhi ne nyalo gweyo kawacho ni nende nende aleko ni jaumani okenda madwa dera. Gik ma kamago ne timore nikech hatred mane lweny ogore ang'o chon. Koro gima atemo wacho, atemo wacho ni gisani oh, jogem kama wadakie ok ne gin en piny jogem, ne en piny jokisa. Ero uru kamano. Piny mar Yimbo ne mar Baluhya. Ma joluo mane ni kuro ne tin, ne gin jogoma mane ni kanyo kama wuoyi man buta ni oaye. To ogendni mang'eny ne gin joma ichako gwa, Walwanga, Wahwa, Walan, Walany, Wang'o gini, mago nying mag wawa mane ni kuro. Koro ka Dimo nowacho ni Jalego ni "Ah, tung dhera ni duong', dhera duong' ma king'ado tunge to nyaka losie chae moro, gine kong'o moro jodongo madho. Koro noloso kong'o ni jalego madho, to yeng'oni, metho, to ji mawer bende wer. To dimo nyiso joge ni ng'ato ang'ata modhi omo pi aora yala, to idhi adhiya gosiki to kata ka in dhako ting' ating'a piendeni ing'ad go ora, idhi go loka cha. Bonde ging'ado ang'ada kachopo godhiambo, to dhani ikelo sadi, to ritu mondi, ritu mondi. Bonde gidar kanyo gogwe jalego kapod ma gihoyo giwe mana ka madho kong'o. Iwinjo ka bul ywak loka cha. Dime mane oting'o bul. Bul wacho udeko, udeko, udeko. Gisechopo. Kane giro chopo loka kama ne yiro e yimbo, to giromo gi jalego mane odhi chodo nyiri loka cha. To koro eh, jowa udhi kure? Udhi kure? Ah, wawenu pinyu, kawu pinyu noero. Jogi nowuotho mogik kama gikadho ni aora Nyang', pap Nyang', got Nyang', ei Alego, ei Yimbo. Barukwiri. Ogiwuok awuoka to kane gichopo kamoro machopo e kakiyo moro madhi Wahanya, Isindho, to Dimo owacho ni Manyajra, in idhi dak e tie got Ramogi. In kisedak tie got Ramogi, Owil, idhi dak eh, got Owil, mano ni e kindwa gi Manyala. To Dimo to dhi kamoro ni Misori, ema koro odhi odakie mogero ohinga ne pod nitie nyaka sama wawuoyeni. Koro Dimo chako bet kanyo. Kosebet kanyo, to joma noyudo kanyo, ogendini mane onwang'o kanyo nochako wachone, ywe ni ogendini mamoko ni wan neg mach mibiro gari ka wamiyu mach. To wacho ni ok aneg mach, mach nene giting'o e agulu to oketne wuoyo manie iye. Koro notamore ok oneg mach, kok inego mach to ji gore. Kok kamano to imiyowa dhiang' manyiso ni un koro jodak ni bwowa. To jogo wacho ni wabiro miyou. Adhi penjo owadwa moro adong' Alego. Koro kane odhi penjo Kisodhi, to jogo wacho ni migiuru dhiang' modhero nyaroya mondo gichak lweny. Kane omigi dheno, lweny nochakore. Ajuoga nowacho ni Dimo ni kuom yawuoti, Dimo ne nigi yawuoyi auchiel. Ne en gi Julu, Wasrega, ne en kod Oyugi, Ne en kod Bith, ne en gi Nyathuon, ne en gi Ajong'o, to ne en gi wuoyi matin miluongo ni Maganda. Maganda to onyuolo onyuolo kowuotho odhi Yimbo. Maganda ni wuoyi matin. To ne ajuoga owacho nigi ni ka Julu opodho, korangogi, opodho ataro korango jogi, to piny no okawo. Lweny nogore, mogiko lweny, to ng'at moro ma jawalwanga, jabanda, nochwo Julu gi tong', Julu ogore piny, mopodho kaka ne gidwaro. Yawuot Gwang'a nokawo Julu bong'awo e tal. Jogoma ong'awe e tal. Ka kodimo nyo gine gi lweny to gibiro gogoke na kik wadhaw. Ogoma gi Kadimo ok nogore. Koro ne gikuong'ore weche moko ariyo. Nyar jogoma moro mayende nomi nyathuon makend. To nyar nyar jokadimo ma nyar bith miluongo ni Akumu nyabith e dane ochanda ma koro MP ni wamiyou Nyaka sama wantieni, lwenygo norumo. Imbo oting'o dhoudi e kindeno 52 makendore te. Gimomiyo Imbo otin to en gi dhoudi mang'eny, jomoko ne dhi to dong', Masai dhi to dong', to joma nadi dong', ji nodong' mang'eny e Imbo. Sani wan wakendore ng'ato gi ng'ato kendo. Ka wach ruodh obiro, to dime mokwongo bedo ruoth. Ndalo pod iluongo iluongo ni king ruoth. Dimo koweyo to we nyathuon ma wuode. Nyathuon obedo mano wuode mar adek. Nyathuon obedo to ka nyathuon ne weyo to we ne ng'ato ni mbesi. To mbesi to we ng'ato ni olo pundo. Olo pundo owe na nam. Anam osunga. Anam osunga owe ne Jairo okelo ma wuode. Jairo owe ne Jacob Opuk. Jacob to tiyo dweche auchiel kende. Gwang' lelo nyakwaro wino Odhoge tinda wera mina ogwang' othomo thaga Abuko biero gonya yimbo karamogi mwalo Omoda kalego Ogwang' nena Warwaku kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila. Ageno ni jodongo go uwinjo kaka giwuoyo kendo giwuoyo motegno ahinya e sigand Luo. Ma tiende ni awinjo ka Migosi Felix Owago Kach wacho na achiel kuom jodongo go ariyo Ariyo osenindo. ariyo kuomgi osenindo Osenindo, to kuom hawo maber kata ka koro Nyasaye okawogi kamano to weche manie wigi koro odong' ondiki buk ka. Nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma owinjo kaka jogo wuoyo koro kendo gin kata gi siso mar bugini. Koro ginyalo penjre ni to jogo wuoyo maber to wechegi kindiko e buk kod weche mamoko, bugni ka ng'ato dware diyude nade? Erokamano. Bugni en e ng'eny bookshops e Kenya ka. Nairobi nitie Prestige Bookshop, Bookstop to gi China Bookshop. Pok watere Nakuru, Kericho nyaka Kisumu. Koro ng'eny jo Kisumu, Kericho gi Nakuru koro na M-Pesa e namba mara takoni book within 24 hours. Namba na en 0721 735 489 9 waluwe kendo dholuo Ah, nono Acha gi Kisungu acha mondo kisungu okay. 0 7 2 1 7 3 5 4 8 9 ng'at man Kisumo kiorona M-Pesa iorona 2300 buk en siling 2000 to 300 en mar Easy Coach. Koro sa asaya miyudo pesa ka yudo pesa kaka kawuono to kinyne iyudo buk ken idwa yude Bondo kata iyude Siaya kata iyude Kisumu. Waseyudo ji mang'eny e line no e yo ma wachogo no nikech pod distributorship ma Kisumo thagowa joka dwa discount mang'eny ma ka gin gidwa ni gius bugni 2500 to an adagi nyaka obed 2000 kende. Lakini Nyasaye bo konyo wabo loko bro wabo wuoyo kodgi mo gichop Kisumu kaka dwarre. Erokamano Migosi Felix. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo uneno nyikwa Ramogi Ajwang' mane Migosi Felix Owago okelo kendo wacho ni obet piny kong'iyo ni oganda Luo onego ong'e nondgi bochoko dhout Luo buneno siganano to lach emomiyo ok watieke. Wabiro tieke e giko dira mabiro kendo iwinjo ka Migosi Felix wacho ni bugni kong'iye to dhoudi mamoko nyiere molo jowa. Matiende ni dhoudi gi dwaga ng'e ni to jaluo ni ong'ama nadi to ng'ani noa kanye. To i bug Felix ka aneno kondike kuma jaluo noaye mochal mana ma owuok piny mar Egypt kose Misri nikech aneno mara Sudan yeah. dhok kure nyaka kure. Ai jo jo jo, jo oko wuoro ng'e molo jo Amerika ka biro. No Obama kara kar ka. Gidwa ng'e ni Obama nodonjo kanadi. To jo jo Kenya madiere koro ing'e ni Agwambo dhi mbele gi Azimio. To Azimio ni jasakwa ni kanye? Gipenjo ere kuma dhood Jobeny kod jatelo kod ni kanye? Mago gipenjo. Koro mae e lokruok mabiro nikech bugno. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' Ramogi nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kuma dhiye. Wan wamor ahinya kendo gi gima Mgosi Felix Owago otimo mar nyiso joluo kuma noaye mondo wang'e kuma wadhiye, wang'e nondwa. Giko odira mabiro wabiro medo dhi nyime kod twak jodongo ma uneno ka pimo sigand Luo no mondo wang'ego kama ne waaye. Mgosi Felix Owaga, wach ma ditiekgo ni nyikwa Ramogi. Wach ma datiego mokwongo erokamano kuom gwela kaka datiego gima datiego en ga bugni oting'o gik mang'eny kaka clans odak. Wacho ma ndalo sani tek kichako puonjo nyathini ing'e ni en wuod kama hama kuro hama hama hama. Lakini koneno gini kende to obo somo. Andike gi kisungu mayot. To ng'ama ol gi somo to nitie sidio be ineno sama ugo mbaka. Ae mogik, akwayo joma winjo te kumoro amora untie, na mana un go. Ok ni mar ng'iewo buk kende. Ka nitie gimoro iparo manyien mane iparo ni ok aketo onego aket, ndikna barua mondo wakete mondo wang' buk koa reprinte to owuok mopogre kaka ochalni. Mani en chako. Mana kaka gedo kichako gedo Anthony, iketo kidi mokwongo to bang'e ji konyi dhi mbele. Erokamano. Erokamano. Koro Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. Wabiro medo dhi nyime gi wach sigand bugni nyaka chop watieke gi kodira mabiro. Ma ta chenro Kinja Makambo jaote juogi. Ero uru kamano. Ogwang' lelo nyakwaro wino odhoge tinda wera mina ogwang' othomo thaga abuko biero nyaimbo karamo.